gi kae to samo yudo kidiyo gimoro e lwetgi kaka gikadho ka gik mbele to giyudo masira mar apaya. Bipani obila ma Kenya kae wantiere e okang' mwanya inya kawnegi okang' mar chik. Ang' noduoga watudre gi Otet daka machuok kende waduogi iri kae Morris iwacho ni nitiere seche ma jariembo ong'iyore to yudo ka ok owinj maber. To biparo ni Kenya kae sana sana jok yudo ka sani wantiere sikindi ma oganda wuok kendo dhi e wuodhe mang'eny. Chwado squads mang'eny nyaka ng'ama ne pok odhi kaluo oidho gari odwa tero ji kogika Kiambu kacha to penjo ni ere yo madhi Homabay. Biparo ni osegik kama derepe wege kata kembe mag nyamburko nyalo wacho ni adieri magi ma pok wamiyogi tiegruok mar riembo kilomita modhuro mantie mbele ne mwadwa ketene koso sani koro pesa ema oganda keto mbele. Madam Lydia, aparo ni the late CS Michuki nokelo chike mag apaya. To chik mokwongo manokelo aparo ni nitiere SACCOs mag mitoka. Onge mitoka manyalo ringo mating'o jowuoth ma ok okale SACCO moro amora. To chairman mar SACCO onego bed ni ng'iyo ni en gi drepe adi. Gari madwa dhi safar Kisumu ni bende en gi driver moromo chope kucho gi jowuoth. To ka driver moro complain to onego bed ni oketogi gibedo drepe ariyo. In kichopo Nakuru wene nyawadu mondo chop wuoth nikech ong'iyo ni SACCO mare nyaka los mondo bed gi nying maber kaka Easy Coach, Guardian, Ena Coach nyaka gibed gi drepe moromo e season mar Christmas kama mondo mi jowuoth ochop safe. Kwa ng'iyo Easy Coach nyoyudo ajali nyocha. Pok wayudo nonro maber ni ang'o mane okelo ajali. To bende sirikal dhi nono ni ne nitie drepe ariyo mane onego wilre. Mano ok apar ka sirikal noseng'iyo mowacho ne jopiny ni gari ni notimo ajali, ne en gi drepe moromo, driver ne ngima, kwang'eyo gimomiyo otimo ajali. So omiyo SACCOs onego bed ni bedo gi drepe moromo. Ok onego bed ni driver riembo mitoka aka nyaka Kisumu kendo go return. Ok oyot ahinya. Ok oyot ne driver ma dhano kaka an. Otek. Onego bed ni kichopo to in nindo ibiro kiny. Ngama chiele maduogo gi gari. Kata gari bero ok onego bed ni duogo. Emo awinjo ka Chief Justice owacho ni onego bed ni driver riembo seche 8 kende. Ne private drivers, private vehicles from Nairobi to Moyale en seche 11. To ng'ama dwa dhi dala gi family ne gi Christmas ok obidoro driver machielo. Odwa no chop dala Moyale. So onego bed ni kochop en omiyore discipline kende wuon kochopo Marsabit to yweyo kata 2 hours koro kochako ng'wech kendo. So omiyo driver mora mora wek chunori gi tich ming'eni dhi ketho ngimani. Nyaka in iwuon ineni i-report to the office ni ok awinj ka anyalo chopo gari ni. Miya driver machielo Nakuru tanya chopo but Kisumu ok anya chopo. Kigolo kwayo machalo kamano to kapar ni nitie SACCO manyalo tamore machuni ni dhi safar mondo mi kony ngima jowuoth ma iting'o. Aparo ni mano koro ting' bende nitie kuom SACCOs. Ting' nitie kuom SACCOs mag geche mating'o jowuoth. Nyaka gibed motang' kata ging'i ni jowuoth bende gi cheko ni jowuoth magiting'o gi chopo kare. To ere yo madang gichopo kare? We waket drepe ariyo manyalo chopo gi kare. Erokamano madam. Otet kapok nobedo kod